Afri-cities koro dhi nyime boma ma Kisumu. Jothumbe kaachiel kod jochiw moro yore mopogore opogore bende koro medo yudo puonj kokalo e romono endo ma bende gibende imiyogi ma ginyalo yudo kaka ginyalo rito lego eko ma bende oganda odak godo e mier e yo makare. Ma en kokalo kuom riwruok ma bende ong'ere kaka Kenya Cultural Center kotudore kod World Animal Protection. Sani koro obago tiegruogno endo kod rowere manitiere gi talanta go eko. Kaluwore kod jotelo mago eko mag World Animal Protection, Dr. Victor Yambo giwacho ni koro sani ndi ber ma mondo mi gima kama odhi nyime mondo biro rowere go oland mano kaka inyalo rit le moganda odak godo e mier. World Animal Protection obiro Kisumu Afri-cities nikech wadwa tiyo gi jo Kenya Cultural Center mondo wa support youth, ji matindo matimo poetry mondo gi eneza wach mar poetry ni to gikonyowa gi wacho kaka wanyalo rito jamni kata kaka wanyalo pidho gik mwatiyogo kaka gwen maber. Nikech World Animal Protection wan wang'iyo kaka maslahi mar wanyama gi nyalo bedo kitimiza maber, nikech mnyama ma orit maber, mopidh maber, mokete ot maber kata production maber ema miyowa production ma hali ya juu. So gima tiyogo koro en puonjo miyo these artists information ne wach ni kato kaka gin ji ma very innovative, nyalo loso thum moro kata ginyalo loso poem moro ma chakre ma higa mar 3 kata mar 4 mwabet kwan gi collaboration kodgi. To mane gima temo himiza kata yudhe ma wan gogi ni donjure gini nikech information ni en information ma important. To dwani nea everywhere nikech ka ji ma nyiewo chiemo ni kata kaka wan wateja matumia chiemo gi kwa understand mwang'eyo ni ka mnyama obedo raised maber to then product ne ber, to product mwatiyogo no kaka chak kata tong' ok bi kelo nwa tuoche. Mane gima important mwatemo wacho. Eni waromo gi artists ma Kisumu kendo watwak kodgi kendo wapuonjogi kaka ginyalo tiyo gi poetry and spoken word e lando weche mag rito le. To wasebedo kawa partner gi World Animal Protection muda malach kane gi identify ni wanyalo tiyo gi art maber kabisa mar lando weche magi gichung'negi e yor animal protection. Kopogore gi wach poetry, nyocha bende wase pidho yien e Kibuo School for the Deaf as part of Afri-cities celebrations. To kendo kiny wan gi East African Poetic Hour bende en celebration mar poetry. To ei poetry ka watiyo gi artists mondo owach oland ne jopiny kagi moro gi bende e weche ma affect wa. Wadwa ni wabed gi partnership ni odhi mbele mondo wakava migape moko kendo kaka wanyalo tiego wasanigi maber kabisa and mondo wamigi platform motegno ma ginyalo yude gimoro ma gichamo tok ka gise perform poetry kata spoken